Nyakuramogi en kanyo saa 7 mar odiechieng' tarik 23 dwe mar 9 higa mar 2023 intiere kama kare ma yudo weche manyien moikoni chenro mar migago magi weche ma omiyo pek. Kutax makanisa ni kama kututax tena sisi wananchi. Kwa sababu ni sisi wenyewe tunajenga hayo makanisa. Jodolo mapacho kao medo chwako liet ne piny owacho mondo kik puodh chik mabiro chuno gi chulo osuru. We must address the historical injustice of Africa's lack of permanent representation on the UN Security Council as a matter of justice in the ongoing UN reforms. Jatend piny William Ruto koni dwaro nitie mondo tim lokruok e duol mar arita e riwruok pinje e piny mangima UN mar konyo e kedo kod midhiero mag arita. Lakini akiwa pale shuleni anapokea vizuri, anaelewa vizuri, lakini akiwa hapa nyumbani sign language inatusinda kuongea na yeye. Nafaa lugha ya ishara iweze kufundishwa kwa mashule yote. Uganda manigi ng'ol mawinjo yuagwa kwede kod onge mag masinde maginyalo konyorego. Nyakwaro kaka pile layo matudo kenaria deka uchel nono yuda chel kachele YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV wagomba kane benya da chel kachel ko kale Facebook page mar Ochieng Emmanuel yorno pachi mopogore kendilu wakuno wago mbaka moko kara kupogore gi mago mag weche manyien machiegni bed kode chakruok nyaka giko. Jatend piny Kenya William Ruto okoni dwaro nitie mondo tim lokruok e duol mar arita riwruok e pinje e piny mangima mondo konye kedo kod midhiero mag arita momako piny. Ruto koni kaka ochuogi duol mar arita riwruok pinje e piny mangima gi sani ok miye teko mar rakruok kod midhiero mokwako pinje koting'o lokruok chal ma kor lwasi akwede mantie nyate yore mag chiwo hola ne pinje kolose romo ma jotend pinje. Ruto lero ni lokruoge nyalo biro tieko gwandruok e kind pinje. The Secretary General's 2024 SDG report paints a dire picture. Only 17% of SDG targets are on track, largely due to unmet financial commitments, and developing countries, particularly in Africa and the Global South, are facing severe funding shortages and the gap is widening. At the 2023 UN SDG Summit, we highlighted the urgent need to overhaul the global financial system. As we approach the fourth Financing for Development Forum in 2025, imaginative solutions for debt relief and development financing are essential to close the SDG gap. We must address the historical injustice of Africa's lack of permanent representation on the UN Security Council as a matter of justice in the ongoing UN reforms. Additionally, region-led peace operations sustainably funded by the UN-assessed contributions are critical in addressing today's complex security challenges. Jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka yango ni odhi chwalo bure do mar chungo chenro mar miyo kambi mar Adani Holdings Orak maloso paundeke ma JKA kendo keto paundeke ne lwet kambi no kuom higni 30 mabiro. Wachore ni piny Kenya osemiyo kambi no Orak makamano biro tie gi dola maromo bilion 1.3 mondo miyo ber chenro mar teko e paundeke no kendo medo gere kambi no e yo manyasani kaka yor chwalo ohala. Kalonzo wacho ni chenro makamano time yor apanda to kendo en chenro ma dhi hinyo oganda jo Kenya. Kamana jomoko matin ema dhi yudo ber e chenro no. Leo tumesoma story ya vijana watatu, Aslam na ndugu yake Jamil na Bob Jagi, ambao walishikwa Kitengela. Kwanza Bob Jagi alitolewa kwa matatu, abiria wenzake akasema msimchukue, watu wakajitambulisha wakasema wao ni polisi na wako na pingu, wakamfunga pingu wakaenda naye. Sasa twashangaa kusikia ati sio polisi waliwakamata hawa. Who is telling who? Who is fooling who? I wish Kanja well, the new Inspector General of Police, because Masengeli aliweka aibu idara yote ya National Police Service. Usiangukie hapo.
chunguza Kanja ukijua kwamba polisi were involved. Do not deny the fact. Hakuna wajinga Kenya tena. Hakuna. Bob Njagi amewekwa korokoroni 32 days bila hata kuona jua, ameweka pingu. Safaricom imechukuliwa. They want to take over the captured Safaricom. Wameingia huko through universal health care, 104 billion shillings. Ufisadi wa hali ya juu. So we are taking action. And we are calling the church to action. We are calling our county governments to action. We are calling our parliament to action. We are calling the county assemblies to action. Yes. If you want leadership. Jod bura medo kwedo do manogolo ng'eto ni agucho menda mar NGCDF chiko kopuodho kagisiro kang mar od bura dhikao mar makubura e do mar apil. Jaod bura ma Suba South Carolina Omondi gi nyawadgi mageme Lisho Dhiambo wacho ni ok girwako ng'eto mar do kende momiyo gidhi makubura e pingo ng'eto no ni gilose ba Omama Bay kama ne gikoni agucho menda mar NGCDF osekonyo miere mathoth ma nyithindo ok nyal yudo konyruok mar school fees miyo gole oko biro ketho somb jopuonjre mathoth. Gikoni kaka jod bura gidhi bedo piny bang' makubura do mar apil maneno ni chik mataya agulu mar CDF obedo mondo omed konyo oganda mathoth. Do no ng'ado bura mano to ok wapingi, lakini wan kaka wabunge waseng'ado kauli ni wadhi timo apil. Bang' mano wadhi chako ng'iyo chike mondo wane ni CDF ok ogol. CDF gima osekonyo raia be mokelo projects ma ji nene e kor gweng'. Oingo gik ma counties government timo, oingo gik ma national government timo. To CDF be machiegni gi ji. Katiba mar Kenya wacho ni people will decide their own development. Kendo development will be closer to the people. CDF ema kelo gigi. Koro onge kaka wanyalo weyo CDF ni igolo. To CDF ema waneno koseloko Kenya. Wadhi keto appeal, bang' appeal wadhi ndiko chike manyien. CDF wabro geng'o ne jopiny gi ngima marwa kaka wabunge. The county governments, the MCS, need to enact a law that protects the War Development Fund. So even as MPs protect the CDF, they should also protect the War Development Fund and allocation, so that if those together will have a better impact in our communities. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti okone jotelo mondo ketenge lweny mani kindgi kendo giket maino etiyo ne jo Kenya. Koloso Machakos kanisa mar Our Lady of Lords ma Cathedral Wavinya otelo ni lwenje biro mono dongruok chopo ne japiny. Kavinya okone jatend piny William Ruto mondo many kaka itieko ywaruok manyalo bedo e kinde kod jalupne Rigathi Gachagua. Tusemezane tuweze kuongoza nchi yetu ya Kenya kwa amani, na viongozi kupatiana heshima tu pia ni kitu cha maana sana, kwa sababu saa nyingine tunapiga watoto wetu au majenzi tukisema wanafanya mambo mabaya ama nini, but monkey see monkey do. Hawa vijana vile wanaona sisi tunabebana kama viongozi, tunatukanana, tunafanya nini, sasa tukifanya hivyo na wao watafanya nini? Kwa hivyo I think sisi kama viongozi pia tujiangalie mienendo yetu. Sisi ndio tunajenga makanisa, all those watu wana pesa, hata hizo properties wako nazo ni sisi tumechanga, ni sisi tumejenga hizo properties. Kutax makanisa ni kama kututax tena sisi wananchi, kwa sababu ni sisi wenyewe tunajenga hayo makanisa. Kwa hivyo ningeuliza tu wabunge na Mheshimiwa Rais angalia hayo maneno, tusilete conflicts tena katikati ya kanisa na serikali. Jodole gwenge manyanza okwedo paro machik manyien mageto golo suru e mwando metayo kod kanise mathuru ka twak mar jodolo koni ne ok okaw pachgi kendo seyo jo siasa kuom tema donjore e chenro mag tayo kanisa kale paro machik ma idhiro kod Senator Danson Mugatana. Awinja ni kaka jodolo ma Kisumu ne olose wi wachno motelo chien kanyo. Wacho kama bil moketni en bil mabiro hinyo kaka jodolo, nikech namba mokwongo jogi mulo kar sadaka. To sadaka en gima nochakore nyaka nene, nikech ondike Malaki 3:7 wacho ni kelu oache kwa par kod chiwo e oda mondo chiemo bed oda. Jehova Nyasaye mane nowacho ni owacho ni mondo wakel sadaka e od Nyasaye. Koro gik mosekel e od Nyasaye mondo kendo mamisango ok wanyal golo kendo oko ni wadhi chiwo ne government ni wagolo tax.
kwa timo mano wakelo kuong ne sirikande wa kata sirikande nyalo bedo gi kuong maduong' pokro nono nikech en gima ndiki ni nyako gol pesa otere od Nyasaye mondo chiemo bedi nikech wan kaka bisobe wan mane no sida moloyo nikech wan ma members ma kanisa matindo gite biro irwa ka en gi sida wirwa gibire nyathine ok odhi skul irwa gibire onge chiemo chame od ber irwa gibire to ko onge chiemo od Nyasaye ni pesa ma wan go wagolo wagotero tax kuom sirikal ng'eni wakedo gi wach Nyasaye sirikal emonego miwa pesa nikech watiyo tich maduong' ahinya e sirikal wakelo kwe joma jonekni joma wigira joma undu joma hinyo ji ok ler wan moya ligi injili moya lon loko chungi to kelo gi kuom Nyasaye mamiyo gi nyat matwe maricho goero omiyo kwanyali yie mondo sirikal ochiwna rieko machielo mabiro thago chunyo ganda mag joma Nyasaye okwa yie in totally ni gima kamano kwadwa warani sirikal we kanise ma jo Nyasaye otiga kanise kech ong'e manyalo keto ng'ato Mago ne jodolo ma Kisumu wadhi Nakuru. Jodolo ma Nakuru bende wuok oko motegno kakwedo okang' mar temo chuno kanisa mondo mi ochul osuru. Jodolo go ywak ni okang' ma juogo osuru kuom sadaka biro hinyo chenro mag lamo. The clergy in Nakuru strongly oppose the approval of the bill by Parliament aimed at taxing religious organizations across the country. We consider that this bill is punitive and retrogressive, for it will impact negatively on the good work that the religious organizations have done in this country over the years. About taxing the churches, it should be known that churches are non-profit making organizations. And therefore, this cannot be an exceptional country whereby the church is being crippled from underneath, slowly, killing the church slowly. That one we can see in this bill. Apisas magobilo ke jopuonje mag mbalariany mane bago ng'anyo chimbwa ma Nairobi ka gitiyo kod iro ma lungo wang'. Jopuonje go ywagore mchopo kare winjruok margi ma CBA higa ma 2017-2021 ka gikwedo weche mag jatend migawo mar somo mane yango ni gisechopo winjruok mar dok e tich ka giwacho ni ok ginyal keto koke winjruok ma hinyogi. Gidwaro mondo ket romne omenda mabalang' mag weche mag okuma mag thieth ne gibago ng'anyo nyaka apisi ma migawo mar thieth ka ging'ur ni gisebede to kod piny owacho kuom thuolo mar higa achiel. Kata kamano pod ok onyuolo lemo. A professor is the highest human resource a country can produce. Who is this? Who is it? That can be equated to a professor. Yeah. Tell me. Nobody. I want to say this, colleagues. Kumbe, you don't know what. Yeah. Tell them. The University Academic Staff Union, the way you are seeing, they have said no. They will say no wherever. And I want to impress upon you, we are not bulging. It might get hotter. It might get hotter. All dons throughout the country, listen to the voice of the union. Can you stop? Join the strike. I want you to intensify this strike. I want you to escalate the strike. Yes. And I want you to upscale the strike. Yes. Jopuonjre ma wuok e mbalariany mopogore opogore pacho ka okone piny owacho mondo bedie winjruok kod jopuonj mag mbalariany matieko ng'anyo madhi nyime ka jopuonjre go ywago thuolo mag wite kinde ma ng'anyo dhi nyime ka gelo ni kopogore gi omenda ma gisechulo e mbalariany onge chenro mag somo madhi nyime kendo mano miyo jopuonjre go bedo kod paro mathoth. Gimiyo piny owacho seche 24 mondo tiek ng'anyo ma jopuonje mag mbalariany nono to gin bende gibiro donjore e ng'anyo go. Nyaka jogi bed piny mondo giwinjre mondo nyithindo doge somo. Nyithindo sani gin frustrated, nyithindo baya. Seche ma nyithindo baya e town kae
gima nya timore bang' mano ok wang'eyo. Ibonyo nyithindo mak kucho ma omak kucho ka timo ang'owa to mana nikech ok makosane ni ne en gi thuolo mang'eny mar timo gima ok ber kotimore nade kotimo. Kawuono der chung ka indi mondo anyis government and the body mar jopuonj mar lecturers mondo giwinjre mondo nyithi skul onego oyud kaka dok skul, nikech yudo ka gomoni osebedo for quite some time na miyo nyithindo koro ok yud puonj kaka owinjore to gisechulo fee, koro onego bed ni okel gi mondo ji owinjre, onge gimoro ma ok nyatamore ka ji owinjore mowuoyo. Wach gomo ma jopuonjre gi kendo stand mar government mako ahinya ni ginyal winjo jopuonjre to jopuonj be ok nyal winjo government. Wainyore kaka students en sa ochopo manego government obed piny gi jopuonjre gi mondo giwinjwa mondo reach a point of consensus and agreement mondo wan kaka students wadoge class mondo dhi mbele gi semester. Koromo gi kanyo biro kawo yueyo wa mokwongo, kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth mwaikoni e chenro mar Migago. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Mimi naitwa Kefa Kotoko kutoka Rongo. Nafanya kazi ya mechanic, natengeneza pikipiki. Mimi ni mshindi wa 5 million Shinda Mamili Shine Kenya. Vile nilianza kuingia kwa hii mchezo, niliona kwa TV. Nilibuy credit, kabuy bundle kwa Safaricom. Baka siku moja nikapigiwa simu kwa Safaricom, mimi ndio mshindi wa milioni 5. After confirm hii pesa ni ukweli, nilifikiria kufanya biashara yangu ya hii ya mechanic, nifungulie bibi duka, nijenge nyumba. Hiyo ndio ilikuja kwa akili yangu. Today we celebrate not just a single winner who of course is important, the main grand winner, but the impact of the campaign that has touched millions of lives in every corner of the country. Hii 1 million ya community nitasaidia Kitere Primary kujenga Nile floor, tawekea desk. Hii maji yenye tutapampa hapa iende huku, itasaidia watoto wa zaidi ya 1,000 na community yenye iko karibu na hii area. Asante sana Safaricom kunitunza nikuwe mshindi wa milioni 5. Nashukuru kabisa. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Time
time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki Imenisot. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Oh, kuluantia oda. Ino kiloko rikata matin. Tomae ma enuoda maduong jaga. Kuluant anasero mogiji temantie kae. To anpokaneno jaga. Baba, enango marach. Kura enango marach kijaoda. Baba. Nyakoro magiro kamano kumedo kete Ramogi TV. Oganda mane kod ng'ol makelo peke minjo wach oywaga kwede kod nok mag masinde maginyalo konyore kaka midhiero magi kalenge magi jokanyo mopogore opogore koni piny owacho osejwang'ogi ka bende gidwani piny owacho ket somo mar ranyisi ma itiyogo gi jomo ng'ol kochakore nasari nyaka e mbalariany. Gilero ni okang' ma kamano biro konyo e tudruok e kind oganda kod jogo mang'ol. Kufikia mwaka wa 1974 nenda ataeleza vipi manake pale nyumbani tuko na wazazi ambavyo wamezaa watoto ambao wamekuwa kama ni kiziwi, lakini hawapelekwi shule. Kwa nini? Wanaona huyu hapana. Wanachukua wengine wanawapeleka. Mimi naona saa zingine nimejaribu chini kuongea na wazazi hawa, lakini wakubali, lakini napata ni vigumu. Wengine wanaacha shule, wako wengi. Pia naona wengi wako kule kijijini. Mawasiliano yanakuwa changamoto kubwa. Cha pili, kupata kazi. Cha nne, elimu pia ni shida. Ya nne, anapata kwamba hata wale walioko nje hawajui kuongea nao. Sasa lugha ya ishara linafaa lifundishwe kwa wengi ili wapate kama mawasiliano yanaenda sawia. Akiwa pale shuleni anafundisha na wale walimu wanaelewa, lakini akirudi hapa nyumbani inakuwa sasa kuongea mimi na yeye inakuwa ni changamoto. Kwa sababu yeye anafundishwa pale yenye tunaongea nayo nyumbani hapa hatutaelewana. Lakini akiwa pale shuleni anapokea vizuri, anaelewa vizuri, lakini akiwa hapa nyumbani sign language inatusinda kuongea na yeye. Nafaa lugha ya ishara iweze kufundishwa kwa mashule yote, iwe kama ni sehemu ya lugha ambayo inafunzwa kwa shule. Obila madiani county ma Kwale ondio achija rio kod ogunde 10 mag ndap nyasore manengo ginyalo romo milionde modhuro. Nyasore go noyudi koketi ot moro
gweng ma kona ya chifu kinde mano bilati mapedha gweng go kwa jopiny makwale mondo chuli pote we chije metudo kodo handi yede mameroji jalup county commissioner Msambweni Josephat Mutise yango meko machi jariyo metudo kod nyasore mane omakgo. Si rahisi kupata ile habari ya hao wenye wahusika, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa kwa wale ambao wanauzia wananchi hizi madawa. Lakini tunapopata fursa ya intelligence ya wale ambao wanahusika kwa kuuza hii madawa, tunasema ni asante na tutaendelea kupambana tukishirikiana pamoja sote ili tukapate kuangamiza dawa za kulevya hapa pwani. Kwa hivyo naomba wananchi waendelee kutupea habari ya wale ambao wanahusika, na sisi kama vitengo vya usalama tuendelea kushirikiana na kufanya operations zenye ziko prompt kunasa ambao wanahusika. Uganda majo Somali kod Borana madake county Garissa kod Isiolo obedo kod winjruok madak kod kwe kendo tieko gwandruok mosekelo tho mar oganda e tong' mar counties ariyogo. Jotend geni ariyogo golo kwayo ne riwruoge ma jiwo weche kwe mondo chwal chenro mag dongruok mabiro miyo genigo ok bed kod ywaruok e kinde mabiro. Jodongo ogenigo kwa jotend arita mondo kete tim winjruok mar kwe manotim Modogashe higa mag 2011 mar kelo kwe kendo geni ma jopith mag jamni. Inaitwa Girl Skin, alafu tuko na ile shirika. Kila mahali imekuwa na silaha, kuuana, bunduki inatumika ovyo, kupigana na raia anyewe anakuwa na bunduki ambaye abane chini ya control, abana chini ya sharia. Kwa hivyo hiyo ameleta shida. Unai watu wanaitwa radio wametuleta hii pamoja kama jirani, kama na hospitali sisi wote tunatumia pamoja. Kama ni maji tunatumia pamoja. Tungeomba wafungue ofisi hapa, wakae na wananchi, waelimishe. Wafungue ofisi hapa ili wananchi waeleze maana ya amani. Unaona bila amani hakuna maendeleo. Sababu sisi tunajua ile shida tulipata. Tumepoteza wengi ni disabled. Uchumi umeenda chini soda vita. Lakini kwa Mwenyezi Mungu na kamati ya usalama sasa tumerudi usalama. Saidi ya serikali ni nyinyi ndio mmetuumiza. Tunataka kufungueni ofisi yetu hapa, usalama itendeke na ikuwe kubwa. Kwa nini wewe unaua mwenzako ukimuibia? Ama kwa sababu ya makosa, mmekosana kidogo, why do you kill? Why do you fight? Haisaidii mtu yote, haikusaidii. Midhiero manok mar pio kwa jodak ma madogo kod alwora ne county ma Tana River bang' pio ula ne ywero dundu mane teronegi pi kadhi e gwengegi. Joma mine koro chuno mondo wuotho ndama maromo kilomita 7 ka gidhi manyo pi. Giywak ni nok ma pi bende sani mondo jopuonjre dhi e skul kaluwore ni gikonyo jonyuol e manyo pi. Gilero ni midhiero ma pi bende okelo kod jal manomiyo rak ma kunyo pi manyasani ma pok otieko tich. Kina mama wako na shida, wanatoka maili mbali, saa maili 3 kuja kushota maji, na wakati wa mfuriko pia wanakuanga na shida nyingi, kukosa kwa muda nyingi tena mpaka pale ikauke. Na tena sana sana kuna wanyama kiboko na nyati pia na mayonda pia hapa wanakunya maji pia, yana shida sana. Tunatembea kwa kichaka, tuna watoto tumesumbuka, tunataka mtusaidie, mtuletee haraka maji. Kuanzia hii project ianze, sasa hivi tumemaliza mwezi 2 na project haijaisha. Tunasikia contractor amelipwa. Wamama wetu hapa wanatembea kilomita 3 kuja kwa hii kichaka ambayo wana risk life yao. Kama saa hizi mimi nabeba ndoo nauza mboga na sina maji ya kuosha mboga.
Maji yale hako ni machafu, yanatoka mtoni na tunaletwa na magari. Tunataka mifereji. Najua ni kali sana hapa. Unaona vile ninachomeka na jua. Hii shida iko karibu miaka yote madogo ikue. Kama sisi assembly ni tutafanya oversight, tukuje tuangalie value ya hiyo pesa na ile kazi imefanya, na tutamwita kwa assembly wale ambaye client walipatia wizara ambaye imepatia kazi yeye, waziri wa maji, chief wa maji na engineer director, tuite wao kwa assembly tuulize matokeo ya hiyo pesa. Joala Kajiado kwa mondone ni girito lere kunde magitime ohala kaka yorita luora chirni magwengego. Riwruoge mopogore opogore komakore kod jokanyo weche somo tayo chenro maketo ler kagiseo joala makono kuom keto yugi kuonde ma ok owinjore mamedo chido aluora. Ginyiso luoro ni poni johala oketo kenge mag jiwo ler to tuoche nyalo biro muoch kendo kelo midhiero ne oganda gwengego. We collaborated with several groups to educate the people of Kajiado on keeping their environment clean. It's a bigger responsibility that needs everybody to come on board to ensure that our environment is very clean. And we want to tell our community it is important to live in a clean environment. We want to tell our community it is important for everyone to clean their space, whether it's front of your business, whether it's your hotel or your home, our schools. If we continue like this as a county, or even as Kenyans, very soon this country will be very clean. But it must start with us. It must start with you at your home. We have done this specifically to sensitize the people in Kajiado County on the need of cleaning their streets, having trash bins and points to litter properly. Ningependa kutoa changamoto kwa wanabiashara wetu wa hii town ya Kajiado kwamba tusikubali kufanya kazi kwa mazingira ambayo ni machafu. Lazima tufanye kazi pamoja kwa sababu mambo ya usafi sio ya mtu mmoja pekee. Mambo ya usafi ni sisi wote. Kaka yo maduoko piny midhiero mag gige lweny machalo kaka bunde manie lweto gande gwenge manyandwat mar Okak, jotelo mawuok e alworano chako chenro mabago tuke kaka yor riwo wi oganda kanyakla ahinya to mago mosebedo kod tungni e kindgi. Hoho ma Kerio osebedo gi midhiero mag rochruok mag arita ka miche gi miche mag oganda osenegi kaluwore gi timbe njore ma bende osekelo ng'ikruok e chenro mag somo e gwengego. Gavana e kaunti ma Baringo Benjamin Cheboi, gavana e kaunti ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich kod jalup gavana ma West Pokot kaachiel kod jod bura ma Elgeyo Marakwet ne obago romo mar kedo gi rochruok mar arita kwe gwengego kama gisingo biro gi yore manyien ma kelo kwe e alworano. Michezo ya kuigiza ni mmojawapo ya njia ya kukutanisha vijana, ya kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kutafuta talanta ya kujikimu kimaisha. Pili, ni njia ya kutafuta uwiano, haswa katika sehemu zile ambayo kuna shida ya mambo ya wizi ya mifugo na mambo ya ukosefu ama utofu wa amani. Kulikuwa na cup ilikuwa inaitwa OKM Cup ambayo kwa hiyo siku zilikuwa ya Waziri Kipchumba Murkomen, na pia itakuweko hii mwaka, inajumuisha kaunti ya Turkana, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Baringo. Tunapotangamana pamoja na kukaa pamoja na kucheza na kukompete pamoja, pia inasaidia ili kuleta ile amani, na inasaidia pia kuleta viongozi pamoja, kuleta vijana pamoja, na hata tunapata kusemezana wakiwa wote kwa jumla, kwa sababu viongozi wanapoongea kwa sehemu kama hii ya mpira, wale vijana wote wanapata kusikiza na wanapata kufanya vile inavyosema. Gavana Cheboi atakuwa na mpira pia, ambaye akimaliza hiyo timu ya Baringo, ya Elgeyo Marakwet, ya West Pokot na Turkana watakutana wacheze pamoja, ili tuwe vijana wetu tuwalete pamoja, jamii zetu tuwalete pamoja, kwa sababu sisi watu wa North Rift tumesema wakati wetu, mimi nikiwa gavana Pandau, Cheboi akiwa gavana huko Baringo, Kachapin na Lomurkai, tumesema tunataka tusimamishe vita ambayo iko kwa hii region ya Kerio Valley. Riwruok ma kanisni motis ni Pentecostal Voice of Kenya
Association okwedo paro mano chwali od bura gi Center Matana River Danson Mugatana madwaro mondo mi kanisa mapacho ko chulo suru ka giwacho ni paro makamano dhi donjore e chenro mag kanisni mathurka koloso kinyi makawune kaunti ma Nairobi. Jadolo Peter Manyuru wacho ni chik makamano bende miyo counties kod josiasa thuolo mar donjore kanise kendo tayo chenro mag tend kanisego. Giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom rem chung' motegno gi kanise ataro man kaka nosingo e kinde yiero ma kamane thoth kanise mapacho ka noriwe lwedo. Gisingo dhi e doho kendo rakore gi paro makamano ponono ni okadhe. On the Mugatana bill, clause 34 of the proposed bill criminalizes preaching of the gospel and making new converts by imposing penalties of up to 10 million Kenya shillings or imprisonment of up to 5 years or both. It is important to remember that before the 2022 general elections, a well-known opposition politician proposed that the government should regulate the church. That was before elections. But ironically, the same politicians today who are now leading the church for this oppressive bill previously opposed such regulations, and we as a church supported them, believing they would always defend our rights. We never anticipated that we would face persecution from the very politicians we encouraged our congregants to support. Riwruok ma jogo chapa buge mag tiegruok koro kone piny owacho mondo ogol osuru mar atamalo 16 mijogo bugego ka giloso Nairobi utenle kod jatatije mar riwruogno mano Kiarie Kamau gi jogo mibadhi mokwako chenro mag goyo buge chapa mamiyo bugego rem bedo kod rang'iny makare. Gimero ni piny owacho chano keyo buge milion 150 ne skunde mapacho ka. In order to improve a vibrant reading culture, encourage lifelong learning, and build a strong knowledge economy, it is important to make books affordable. And one way of making those books affordable is to remove that VAT on books. Ka wadhi nyime hoke weche motenore kod riwruoge mag chapa en Uganda County wa Migori dwaro mondo piny owacho kokalo e bad migawo mochung'ne riwo Uganda mong'ere kaka the National Cohesion and Integration Commission NCIC omanyiyo mar tieko ywaruok mar lowo mosebede e gwenge mag Angata Barakoi kod Gwitembe mayudore tong' e kaunti ma Migori kod Narok. Jafwambo marwa Jojuma miyo walerno. Kata bed ni migepe mopogore opogore mag piny owacho kod mago mok mag piny owacho osebedo katemo kelo kwe e gwenge mag Angata Baragoi kod Gwitembe moyude tong' kaunti no ma Migori kaachiel kod Narok kuom kinde malach. Koko ma ikelo kod ywaruok mar lowo winjruok pod otamre yudore e kind ogendnigi. Buche ma kelo kosber ka igoyo kinde ka kinde mondo koro tieki ywaruok ni mar lowo. Kata kamano pok gikonyo e tieko ywaruok ni. The community in Gwitembe, the community in Barakoi, in Angata, let us live peacefully. We are saying the national level. Let us take this very, very seriously. Maya osechuno piny owacho mondo koro ti kod obila mar geng'o monj mag oganda e kind kauntis ariyogo e sama imanyo yo mar tieko ywaruok ni. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi mane wuoyo kinde nyasi mar hingo odiechieng' mar kwe piny mangima ne owacho ne gisetemo kelo kwe, kata kamano okenge ma giseketo pok onyago lewo maber. We have tried as a county government to ensure that we bring together the two warring communities, we preach peace, we bring this, but it's not working. Now it is a high time that the national commissioner represented here with the commissioner, they take up the issue so that we work together, the people of Gwitembe and Angata, they have peace. Mairi wachne piny owacho nyaka koro tim duto manyalore mar tieko ywaruok mar lowo e gwenge mag Angata Baragoi mayudore kaunti no mar Narok kaachiel kod Gwitembe mayudore kaunti ma Migori mondo koro oganda obed kod kwe.
Young people dying there because people not going to farm their usual places. They are used to farming there and no longer going to farm. So it's an urgent thing, Commission, that it needs to be addressed from the national level so that we may have peace in that particular area. Jokanyo ego mag oganda e kaunti ma Migori wanen gima led ni mokumo oganda osewito ngimagi, moko osehinyore, ka moko bende koro mwandugi oselal nikech ywaruok mar lowo e tong' kauntis ariyogi. The other day I was being told of a story of somebody whose daughter is married to the other side, and he was invited to go and visit his Nyawana, and he did not come back alive. Why didn't he come back alive? Even the Nyawana is wondering, why did they kill my Nyawana? So there is need to identify those who are trying to destabilize people. Commission e bad migando mar piny owacho mochunre oganda jo Kenya maong'ere kaka National Cohesion and Integration Commission Medusa Philip Okundi mane wuoyi kaunti ma Migori e kinde nyasi mar hingo odiechieng' mar kwe e piny mangima ne ojiwo jo Kenya mondo koro ket kwe nyime. If you have peace, you can have a government. If you have peace, you can farm. If you have peace, you can go to school. Even in your own home, you need peace. In wherever you are, cultivate the culture of peace. In some ways, politically, we've been known in Kenya as if the cultivation of culture of violence is very much here in Kenya, because we always fight. Almost every 5 years when we are going to general elections, we fight one another. We should not fight. Josiasa bende koro jiwo mondo koro were kod siasa momondo kendo giket mainogi e wechego mag dongruok. Ask the political leadership that let us work harmoniously. Let us not use our position to bring disharmony within the county. Let us avoid the political intolerance where people are fighting for the sake, and let us give time the people in the leadership in offices to work. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwaromogi kaka Juma ka Juma. Wathungi gi nyiero e weche masako it mag Juma. Kawuono, Walter Nyambaga oloso weche mage wachikane itwa. Bas, en Jumapil, Ruto, omnwa koras moro. Atupa ushindi. Atupa ushindi. To mawawer ni Ruto, bende ing'eyo ni piny Haiti kaendi ne pok wabilo kata chai. Ndizo iko chai ya watu yako hapa. Iko chai mingi hapa. Melete chai mingi, kunywe chai hapo. Thank you, Excellency. Thank you so much. Tangana na hawa. Ero chai to isekelo. To bing'eyo ni oselaw jonjore 1 hour. Vile niliwaeleza siku ile msiniangushe, mimi nafurahi ya mjaniangusha. You guys are the best. Moses Kuria. Awinjo ni tinde yudo Yesu, yani warruok, bang' alam. Siku hizi nimeokoka, lakini kabla niokoke. To chon ne utoyo ngona. Kuna watu wengine tulikuwa tunaenda kwao nao kwa baa. Wanachokoza kwa baa, unafikiria huyu mtu amechokoza anajua kupigana. Kumbe hata hana idea kupigana. Kulimwa tunalimwa anatoroka kwanza. Wa Manotek. Ara, wadhiura ne god kweru kababa malo Thurgibati. Aya, jogo tero dhie polo. To okebeni bende okoni nothing can stop reggae. Jogita duto te biane uru kama tin. Tukatu wote. Kiyudo nyaro matiti man gi ndiri. Ai, lwedo kora chami ba iwuothe e ampet. Kora chichi yenge ndiri. Igwelo kanye? E ampet. Kora chichi yenge ndiri. Aya, Peter Salasia, nyocho punji miel. Koro tema ne wuduma. Jonyatike, Jogot Kachola, Calvin Kaleni gi wach. Kupenyo gavana ka dikone, mondo mi bed gi gavana, nyaka ibed gi digri. Kale, iwacho ni ang'o? Nyathi timo digri mar katari. Mar ang'o chagud kadeng? Digri mar katari. To digri cha tok yot. Ang'eyo ni katari no en somo yo, ng'ado sikuma. Ng'ado jaja.
Okay, aya juma mokalo cha binyo wawito nyako. An mani nenda madanga team mang'enyo kadanga wachi. Yawa nenda chieng ni jowa. To. Nyamarusi bedo kani okondalo mang'eny. Bedo kuyo gi nyamera mondo buguka. Siaya omond ni guwach. Kakany, japuonj mar kwano, kakany. Hapa ni wapi? Japuonj mar kwano, kakanye. Hapa ni wapi? Omond tudonge mano to nam, yawa. Japuonj kwano, wapenji ni kakanye. Kakanye. Daking'e da. Longitude. Rigiji. Ni jomoko dwa thichi oko. Ati wanataka waondoe Rigathi Gachagua waleta kibaraka yao. Adier. Ati waweke mtu ya kukatwa na muda hii, ya kukatwa na muda hii. Mano to tek. Ara, wachno ne wach WhatsApp group cha. There is a page with everybody there. Gitimo malit nyere. To be isewacho ne jatendi. To the president's diary. Who removed here? The private secretary to the president. Okay, Jokasipul Kiswahili moro chanda kama ten. Ongondo were. Ubudu Bwana. Utengeshi ukalu ya Bwana. Maisha iko kwako muno. Nwane. Ubudu Bwana. Utengeshi ukalu ya Bwana. Maisha iko kwako muno. Mago emasako it gi Walter Nyambaga. Ramogi TV. Walter Nyambaga. Kiswahili to negingonwa Woodmas seche ma iloso masako it. Jomoko biro ringo kendo lal. Nyakwar mogi kidhi mabor. Pod wantiere kod mathoth moikuondu kod weche mag tuke. Huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2-pack, 550 down to 399. Vaseline Cocoa Glow Lotion, 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml, 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long, 189 down to 169. Packing bag, 40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka, utalipa only 1,292, meaning utasave 542 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? So ulipia saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Kidonda miketona niwecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yaber nyiri gini rama Weketa gitingone Ang'o moloko pachi minya giera Aworo Ang'o moloko pachi minya giera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812*784#. Ramogi TV, Eodjuth Meduto. Ile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani.
Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Naishukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. Wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Club ma Ulinzi Stars no ukamodhi gonde ariyo kuom ariyo gi club ma Shabana tuke adhula lig maduong' e pacho kama no bagi alap ma Ulinzi Sports Complex. Ulinzi noyudo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Stafford Odhiambo kapok Matthew Tegesi noloko kwano kendo miyo Shabana gonde ariyo mapiyo dakika ma 45 gi 64. Shabana ne osegoyo kwano mar kawo points adek duto, kata kamano Isa Lumumba nomiyo Ulinzi gol mogik e dakika momedi. Juma ameletwa ndani kido. Matthew Tegesi. Ni uwanja wa Ulinzi Complex, upo ndani ya kambi la jeshi la taifa la Kenya. Anaileta tena ndani uzuri kichwa. Yes! Matthew Tegesi, mvuvi anafurahi. Mkizi amejinyumbua kanyumbuka. Sami Pamsobolo. Telena anauenua mrefu juu. Kichwa! Amini unachokiona. Kwanza niko disappointed. Timu yangu haiwezi defend last minute na ni last kick of the day na unapata ilikuwa ni set piece. Na tulikuwa na uwezo wa kutoa hiyo mpira na tukufanya hivyo. So hiyo ndio imenikasirisha, lakini kuna upande mwingine nimefurahi sana na wachezaji wangu vile unajua from a goal down tukakuja tukakomboa na tukaongeza tukapata bao ya pili. So hiyo moment naweza furahia sana na wachezaji wangu. It is the most disappointing thing because last season we conceded 17 goals from set pieces. We have been working on it. As much as we have a young team, we are still going to talk more about it because that is our main problem. No team has ever beaten us from open play. We keep on conceding from set pieces. We are going to work more and more on that. Kapo kasomo story ni adwani mondo wandik ne Efe to kod referee mag